nikech koro wechegi dhi kadhi matek. Achiel kuom gik ma jatend piny Kenya osewacho en ni budget mondo ng'ad gi bilion 300. In kaka jalony e weche mag omenda, ma be dhi konyo jo Kenya e yo moro amora. Budgets, ng'ado budget gi bilion 300 ne nyalo bedo mana maber konyiswa ni dwa ng'ad kanye. Arito mondo ane gimoa e treasury kata mini budget mowuok e treasury. An aneno ni gima ne Ruto wacho was just timo gino ni populist statement. Ineno ka gino nyoinyo tugo gi budget e koriga kama ema nyomiyo Prime Minister ma UK Liz utieko mana 45 days e office. Samidhi ng'ado budget gi bilion 300. Aneno na ahinya ebi mang'ad ebi mang'ad development expenditure. Nikech recurrent onge kaka ibiro dhi tamori chulo ji mishahara mosendiki. Joma bende dhi wuoth gibiro dhi wuoth. Gibiro manyo yo ma gidhi wuoth kata item ni reduce by waseteme. So and the pesa masani mudong ma traveling and all that on operation ok ng'eny ahinya budget ma wantiere. Ng'eny budget ni koro en mshahara ema koro oketo recurrent expenditure malo nikech we create two levels of government ma okwanego devolve functions mwatere counties okwanego e national pod ginage na national. Koro ki reduce budget ma development tingeni oki grow the economy. Tie gik moko mawacho ta gi dholuo driver koro jongi thulo beti onge gi koro okiger uchumi marwa ni ok dong. Ubro mabedo kama entie ni oro product piny. Gima ne Ruto nigo tim eni omany kama pesa ikethe e weche mag mibadhi. Gimomiyo kodwa chiko mibadhi ter dhiera nono. In fact nyacha wache bunge pod anuoye ni jatend piny owacho manyo wayiero kata manyojo oyier gi joma nyo oyierego. Koro sani jo Kenya te oyiere. Nyaka an ng'ama nyo kogone kuro. Koro wan ung'e ni wayiere. Ung'e maber ni nitiere gima kelo ne Kenya chandruok. And gima kelo ne Kenya chandruok, Trevor, en weche mag mibadhi. Mok weche mag chulo usuru kaka wacho sani. Nikech sani to weche mag chulo usuru ni emosike. Ni jo Kenya ka chulo kodang chulo usuru kako ne obed ni gichulo to piny owacho biro bedo gi pesa. Kata jomok chulo usuru en ma mibadhi ma miyo ok gichulo usuru. And Trevor, jomok chulo usuru gi kikipani ok gichulo usuru completely. Ka ng'ato ningo chulo usuru milion achiel to chulo 500,000 madhine joma choko usuru to milion 500,000 odongo. So gigolo pesa to dhi mfuko mag joma onego bed ni choko usuru ka. So mibadhi ema kelo dok chien mar choko usuru. Jo Kenya chulo usuru kendo anyalo wacho ni Kenya achiel kuom pinje ma usuru michulo ni malo. Donge wawache pile. To joma choko usuru kopogore gi pesa miluongo ni direct taxation ming'ade msachi direct. Ng'eny usuru monego bed ni chule Kenya ka ichule bwo mesa. So gigo mibadhi ema kelo. Kogo nyon ne mibadhi to usuru ka dhi donjo. Kogo nyon ne mibadhi pesa malale Kenya ka bilion 2 dichingo ka mamiyo bilion 700 lale higa. Sani en odwa reduce budget gi bilion 300 ko udino buche ma bilion 700 kalalgo then he doesn't need okochuno ni akong'ad budget. Owewa budget kaka en to pesa mane lalka duogo ka. Ineno gima koro kelonwa tabu ma wan go ni Trevor. En ni from 2013 kabiro mbele kanyo jowagi nodonje ologope to gi ologope kaka SGR oger gi gowi. Tinwongo ni bech SGR odhi ma by the time itieke koro gore diriyo. Koro kanoningo oger gimoro gi bilion 200 tigere gi bilion 400. Now bilion 200 mamoko mo all to gere go ni en pesa moweti mochalo gi mopuki. So rerucha noningo bed gi ability kata capacity to duoko bilion 200. Koro ikete ni nyaka duok bilion 400. Ka ok onyal duoko nyiso ni uchumi dok piny. Chalo gi mekunyo ni uchumi maru ang'owa bugo. So Korolal. Yes, korolal. Koro gima kelo nwa tabu maduong' kabisa en gowi mane waolo to wadonjogo e gik maketho pesa. Kaka ng'iyo pesa mane waolo mar Eurobond. Trevor, pesa mane waolo mar Eurobond
billion moingo 200 that time mano kungo hol en no kethete ang'o miya wacho no kethe no tere omiye jo NYS odhi go Kibira odhi loso Kibira mondo bed maler odhi go Madhare odhi go Kondele Kisumu ni mondo koro ginyisi ni Raila nyocha ne mjumbe ma Lang'ata o Lang'ata kolil o Kondele kumoae olil wan moaye to onge ng'ama nyalo dhi e bank kata in Trevor awacho gini pil onge ng'ama nyalo dhi e bank olo pesa ni mondo bio obet go diel yari madalane kata mondo bio ywego liare idwa yudo pesa nade kidwoko me bank cha much as yweyo liare kata yweyo slums go ne ber but ne ok en gima sustainable development nyaka ne wang'i ni pesa mwaolo wakete gik manyalo nyuolo pesa kisungu luongo ni productive asset an kaka an economist ang'eni an accountant ang'e ni an asset en gima nigi productive value mabro pesa miolo cha yo eminyalo duoko pesa miolo otherwise donge wanyalo olo donge nyalo dhi e bank mi ol go mi ng'iew suit majaber kabisa to bro konyi nang'o pesa nyaka iduoko emomiyo kipenjo jo pesa kawan akoni ni Trevor ki ng'ama olo pesa mondo ng'iew e bank mondo ng'iew go gari miringo go saloon in ng'ama ok riek nikech onge kaka ringo gi gari no biro duoko ni unless ni en ong'ado ni transport ma dhi ge tich kata itimo kode ohala moro mamedo ni pesa so wan gima ne watimo was to olo pesa to timo go gik moko mag siasa to koro be geno